Jikwa Ramogi wamor nuket Ramogi TV ka endiune wang sae chenro marwa marang'ich welo sen kan sa chiele wang'e chapan nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakachi deno Ombija taya nyakwar guoko cha pesa wan gi weche mang'eny mobro kelo bang' mano wabro wuoyo gi jaduong' Kevin Osido en Executive Director County Governance Watch kata jatelo mongirore County Governance Watch wabro go mbaka mar telo manyien mar Daktari William Ruto kaka jatend piny Kenya ang'ono makoro nyako ket e pache kakoro sani ochako tich manyien bang' mano emobro go kode mbaka to kata kamano dwe ma wantiere ni dwe mar 9 dongere luongo ni Deaf Awareness Month kata dwe no miparo godo jogo manigi chandruok e wach winjo to Elizabeth Otieno kawuono da puonja gimoro magitimo mana mondo mi wapargi kaka gin owetewa bende. Elizabeth nyalo donjo wacho ni Deaf Awareness Month wacho ni happy Deaf Awareness Month. Nuane kendo mondo gine ni happy International Deaf Awareness Month. Jokama mane kaka en magi weche manyien ma wan go kawuono. I, Odunga George Vincent, Judge of the Court of Appeal. So help me God. Jatend Kenya manyien William Ruto gikone opuodho jong'ad bura 6 mayande jatend Kenya mowuok Uhuru Kenyatta norem puodho. Joala ma Mombasa rito gi leyo chenro mar duoko tije dho wath nyaka Mombasa ka jotend dinde bende koro golo pachgi ewi wachno. We saw the need to put up this facility here to support cases of children who are vulnerable and have problems that we had realized that were so many here. Sirikalo yango gedo mar kar reso nyithindo ma oroch ratich gi Kisumu. Gedo makamano timore tesende obila makondele. Warwaku wechenro marwa marang'ich welo ka Ramogi TV kandi jaloko marwa en Elizabeth Otieno unene chon kanyo matin. Wachaka ni weche manyien ni jatend piny Kenya William Ruto osingo mar tiyo makare gi bad migawo mar doho kendo ko bidonjore gi tije doho. Ruto bende nojiwo doho mondo ket mahino e rito chike mapacho ka endi kinde duto ne oloso ka opuodho joyal buche 6 ma jatend Kenya mokalo Uhuru Kenyatta ne orem puodho. Chris Owino nigi ler mar wachni. Ndalo achiel kende tok chamo muma, jatend piny Kenya mar 5 Dr. William Samoei Ruto okawo okang' mar keto winjruok makare mar tich e kind kuku maduong' mar sirikal kod bad migawo mar doho. E kar jot maduong' mar tend piny Kenya, jatend piny otelo ne nyasi mar chamo muma mar joyal buche 4 mag doho mar apil mane jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta otamore puodho nyingegi higni 3 mokalo. Nyasi no ne oyuorie kod ogai mar doho Martha Koome, karan mar doho Anna Madi kod maneno ogai mar doho e kinde mokalo David Kenani Maraga. Joyal buche mane ochamo muma ne oting'o Profesa Joel Ngugi, George Odunga, Agrim Chelule kod Weldon Korir duto mag doho mar apil. I, Odunga George Vincent, Judge of the Court of Appeal. Kopogore gi joyal buche mag doho mar apil, joyal buche 2 mag doho mar lowo kod alwora Evans Makori kaachiel gi Judith Omange bende ochamo muma. Ruyot Omange Judith Elizabeth, Judge of the Environment and Land Court. Ka oloso e kindeno, jatend piny otimo mos ne joyal buchego kuom rito kuom thuolo malach kendo jiwo bad migawo mar doho mondo kasre e winjo kendo ng'ado buche motenore kod weche mag mibadhi. I know the judges here have waited a bit longer than they should, but I think all that ends well is well. So asanteni sana, and may the good Lord bless you. I want to request the judiciary on behalf of the people of Kenya to support our administration in ensuring that corruption cases, commercial cases, land cases are adjudicated and concluded in a timely manner. Ruto bende osingo ni piny owacho mare dhi miyo luor migepe duto mag piny owacho
kaachiel gi duol mochung' kar kendgi kaka yo mar nyayo telo makare. I want to assure you that my administration will respect the independence of the judiciary, will respect the independence of all the other institutions in a manner that makes them efficient to deliver on their respective mandates. Okwayo bad migawo mar doho mondo tine oganda duto maromre ka olero ni mano eyo kende mar nyayo kwe ka bende owacho ni ji duto romre kaluwore gi pend chik ma pacho kae. There must never be the case of the animal farm where there are people who are more equal than others. We are all equal before the law. Gwelo mar joyal buche auchiel go nenore kaka achiel kuom okenge mag bero osiepe kind piny owacho mar Kenya Kwanza kod bad migawo mar doho. Osiepe kind bad migawo mar doho kod piny owacho mar Jubilee ne okethore bang' doho mamalo mogik wito oko yiero mar jatend piny machon Uhuru Kenyatta e yiero mar 2017. Kata kamano, japuonj mar chike Dr. Maxwell Miyawa lero ni doho nyaka chung' motegno e miyo jopiny ratiro kendo nyiso luoro mare e wi tiyo machiegni gi piny owacho. Gima duong' ma nyaka wang'e en ni kata bed ni executive timo ne judiciary ang'o kata gimedo gi mana another 20 billion, gima nyaka judiciary ng'e ni tijgi to pod jo Kenya dwani gi ti mana kakare. Maka ng'ato donjo ne sirikal to kik judge moro ng'e be kik judge moro luor ni koro wan Ruto koro wawinjore go sirikand Ruto ni koro gin go winjruok moro maduong' malo sirikand Uhuru ni koro judiciary dwayo tijegi kaka mar protecting human rights ing'eyo nikech adira oganda koro keto wang'i mar neno kaka piny owacho mar Kenya Kwanza dhi tiyo kod bad migawo mar doho. Jaluo ne ogoyo ngero ni yath gowi en chulo gowi. Jatend piny mar abich Dr. William Samoei Ruto ochopo singo mane ogole kinde campaigns kuom gwelo joyal buche 4 mag doho mag aywagra kaachiel kod joyal buche 2 mag doho mag lope kaachiel kod alwora. Chris Owino, Ramogi TV, State House, Nairobi. Tend duond bura mar ODM ochako chenro mar goyo kogno jochung' magombo bedo spika ma od bura ma Migori. Jakom ODM e kaunti no Philip Makabongo oyango ni gidwani chenro mar yiero spika ma obed ma nyangafu kendo maonge mibadhi mora mora. Oyango ni chenro no ibiro tim e yo mar tiro mondo geng' lwenje mathoro bedo e od bura makanyo. Nyaka sani jochung' 5 osenyiso riyo margi mar bedo spika mar od bura ma mar Migori mani ODM. Kaka party waonge gi restriction kata ni wadwaro ng'ane, wadwaro ni jiwo campaign obed gi thuolo kendo wabed gi democratic right to wabiro make a decision kata wabiro wacho mano kogik samogik kik wadhi kata ni wadhi Tanzania kia kure midhi manyombuli ka uji ting'o, mano is an illegality. Koro kama ne wagike ni jogo donjir jogo ombulu gin jomo yier gi jomo kwany, nominated gi elected. Kaka jo Migori nyaka make sure ni area waswa duto te winjo maber. Mano namba 1. Namba 2, wabiro ng'eyo ni seche mwawacho ma ng'ama dhi bedo e komno be en ng'ama jo areas go duto te nyalo yie kode mondo miwa tich mayot e assembly ka. Mane gima duong' monego mwadhi nono mokwongo. En adier ni regional balance mondo mi gwenge moko kiwak ni gwenge moko mago be one of the consideration mwakete pachwa. Kwa kanyo ni riwruoge mopogore mag piny owacho kod mago ma ok mek piny owacho dhi nyime gi jiwo pith mar yien e kaunti ma Homa Bay kaka yor konyo e jiwo ber mar alwora. Kaka jafwambo marwa Ali Abich lero, chenro no ma idendo ni Plant Your Age geto medo kwand yiende e bungu. County ma Homa Bay en achiel kuom counties go eko mapotimo marach e pith yien kendo chenro ma pidho kwand yien marom gi ki kata Plant Your Age geto medo kwand yien e county no. Chenro mar pith yien no ne ochaki gi riwruok ma ong'ere ni Green Africa Foundation ka omakore gi migawo mar bunge, od fwambo mar Royal Media Services kod migepe mamoko, kendo en nyasi ma idhialo tarik 14 dwe mar 9 higa ka higa.
You can imagine since independence, there has been so many efforts to increase our forest cover. Our current forest cover of 8%, which has risen from 7.1 in the recent years to come to 8.8, is at the moment where it is because of efforts that has been done by various institutions, including the government and our individual levels. The Plant Your Age campaigns policy and what we are looking forward to achieve, because we are very clear that by 2032, our prayer and why we need to get everybody involved is because we are targeting to have 40% forest cover. Riwruogno wacho ni dwaro margi maduong' en chiwo puonj ne jopiny e wi ber mar pith yien ka okalo e bwo chenro mar pidho kwand yien marom gi hiki. The biggest thing we can do about this is increase of forest cover. Today we have planted quite a number of trees and we have sensitized thousands of people. And the partnership we have seen here with the media, Ramogi, and also the students and other partners is that the Kralion call is that we need to plant trees with a reason. So plant according to your age. If you are 20, plant age 20. So in your family you can plant up to 100 trees in a rainy season. The second thing is that trees are going to give us fuel. But we need to know that trees cannot sustain the demand for fuel right now in Homa Bay County. So we need now to switch to other renewable sources of energy. Chenro mar pith yien bende Ramogi TV gi nyakalondo mar Ramogi manie bwo od fwambo mar Royal Media Services bende osebedo ka jiwo mar medo atamalo mag bunge piny luo kod bero alwora. Gini kawuono watime rondi mopogore. Wafwenyo ni yo maberie moloyo mar jiwo dhano mondo rit alwora en kikawo ting' ikete lwet ng'ato wuon. Emomiyo wang'ni koro wan gi nyasi idendo ni Plant Your Age Day, pidhi yien kaluwore gi hiki. Tiende ni kawo ting' kendi iwuon. Ni ji okawoga ni sirikal emochung' ne pidho yien. Koko miya kothi yien to kanyal pidho. Sirikal ok chiem ali. Sirikal ok odich gi koth. In midich gi koth. In midich gi chiemo. Koro nyaka wakaw ting' wan wawegi mondo mi wane ni watimo ma. Ne wakwayo nikech nyocha ne jo Green Africa Foundation okwaya kanyalo bago nyasi ni. Emomiyo wan ka. E kinde nyasi no mane obagi Arena Primary School e Ndhewa, kwand yiende moingo 1,800 ne opog jogweng' mondo odhi opidhe miechgi. Chenro mar pith yien ma otisi ni Plant Your Age en chenro ma migepe mopogore sani koro osieko godo mar konyo ji opith mar yien kod bende konyo rito alwora ma pacho kaendi. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Mano chenro mani kare kabisa kendo nyalo konyowa kaka sani koro weche mag koth bende chandowa e piny. Plant Your Age ka in jigni 35 kaka an kama tipidho yien 35 ok kamano. Kwa kanyo to dhi weche mag mahinyo chuny kama tin ni anyuola mar nyathi ma ja higni 5 manyocha onegi e yo mapok ofwenyore e kaunti ma Siaya dwaro ratiro. Ringre mar Jane Velma ma ja klas 3 mane somo e sikund primary ma Kirindo ne oyudi e bath yawo mar Nyajaya mayudore Baragulu sublocation e karod bura mar Alego Usonga. Ringre mar Jane Velma wachore ni gi ranyisi ni ne obambe kendo ne odeye. Wuon Velma Paul Omondi ywak ni tok ne ringre nyare yudre juma mokalo. Jogo mochung' ne arita pok omiyo gi dwoko moro amora. Nyathina nowuok ka gokinyi saa 1:15 kadhi e skul to nobedo hijacked kapok ochopo e skul. To wan kaka janyuol nwafwenyo saa 7 ka nyithindo duogo to olew. Nyathi moro yudre era mar Udonga village e dhora moro miluongo ni Nyajaya. Koro bang' kanyo nayudo ka sirikal nosechopo kanyo already. Nayudo Assistant Chief ma Udonga, Assistant Chief ma Baragulu gi village elder kod ji mang'eny kochung'. To kaning'iye chalo ng'amo bamba aeto gideye kwayona maduong' kuom sirikal akwaya kuyie konyauru mondo ayude ng'ama nonego miya. Pod en nyathi matin oja higni 5 kende. Koro an akwayo sirikal bade lach gikonya manyo ng'ani mondo mi oyude. Nen wach mahinyo chuny ahinya nyikwa Ramogi. Wageno ni sirikal winjo wachni.
kata kamano pod wamedo lemo ne familia no man gi hinyruok mokalo. Kwadhi mbele ni piny owacho mamalo kokalo e Peace Women Rep ma Kisumu kod aguch omenda mar ngaf oyango gedo mar kar reso nyithindo ma oroch ratechgi. Odno gere tesend obila ma Kondele e Kisumu Central kendo igeno ni biro ti kode e rwako nyithindo ma wuok e kuonde dak kaka Obunga, Nyawita, Kondele kod Manyata ma masiche mag rocho ratiro nyithindo thoro timore. Osipidi ma Kisumu Central Anthony Maina onyiso mor mare ka omedo ni giseiko obila ma puodhi e nono weche nyithindo go. We saw the need to put up this facility here to support cases of children who are vulnerable and have problems that we had realized that were so many here. In Kisumu, we have cases of children who have been abandoned, children who have been neglected, or those ones who are being violated from their homes. And therefore, we realized that we have a huge gap in Kisumu because we don't have a safe house, but we needed somewhere where we can take care of our children away from home when we are sorting out their issues. We decided to start with Kondele Police Station, bearing in mind that this facility here is strategically positioned. This police station is at the central place where it can serve those who are majority living in the slum area of Manyata, and even those ones in Obunga area, and the ones in Nyawita, and even the ones coming from town. So this facility will really decongest some of the facilities we had. Initially, we didn't have a place where we could put children who were in those two categories I have mentioned. And now we will keep them out of the cells, which is where we used to keep them, which was really a sad state of affairs. We look forward to having a dedicated team that specifically deals with the children issues so that they are handled in a very humane and professional manner, away from adult offenders and away from other kind of offenders that we get from the police station. Kwadhi mbele ni moko kuom jogo manie sekta mar golo sike wath ma Mombasa opako kang mar jatend piny Kenya William Ruto golo chik mar neno ni chenro duto mag golo mwandu e wadhno itimo Mombasa. Gikone en ayanga ni chik makamano biro duogo ohala ma yande odok piny Mombasa nyaka ne yaw kituo mar kano sike ma Naivasha kachiel kod mano mani Nairobi bende. Jafwambo marwa Georgia oko nigi ler mar wachni kowuok Mombasa. Jogo matayo chenro mag golo mwandu magoye wath ma Mombasa orwako gi sironyo chik mane jatend piny Kenya William Ruto golo mar neno ni chenro duto mag golo mwandu mago Mombasa itimo e wadhno. Warwake yo makare kendo yo makende. Gima wawachono owe ng'ato ka ng'ato mondo gol mwandu kamoro amora modwaro. Owe ketiji ni nyaka igol mna mwandu i Nairobi kati gol mwandu Naivasha. Nataka kujua itaanza lini. Ile agizo limeagizwa jana na likasemekana by afternoon supposed to take effect. So we expect the government to begin the official communication with the relevant government agencies, especially the Kenya Port Authority. Gikoni ohand loche matingo sike mathoth gine opodho kidek chier ka jogo makelo mwandu bende kidek yudo fuongruok kaluwore gi nengo tingo osike. Now of course itafufua kwa sababu magari yatarudi barabarani, madereva watarudi barabarani, wale waliokuwa na magari wamepaki as transporters ambao wako most affected watarudi mabarabarani, mapetroli stations zitakuwa na biashara sasa. Ilikuwa wamepoteza 30% ya fuel business kwa sababu ya SGR. Watu wanaotengeza matrela kuro kwa nyalubi rango kaka barabara bedo maber. Wach mar tho mar head on collision accidents zibedo reduced. Koro ng'ama dhi to dhi adhiya, ng'ama biro to bira maonge noromo ng'ato. Barabara mwan kodo en barabara matin to loche maringe ng'eny to en barabara manolos kodwa koloni. Gima no keti omedien mna lam. Koro to lam no bende nugu buche to tin. Koro inyalo timo mano. Nyalo konyowa kabisa. Lazima mufahamu kwamba the cost also of doing business was so high because to transport a container via SGR was costing the clients
1,200, 1,300. Doorstep. If you compare that with the road hauliers, they were moving the same container 20 feet or 40 feet at less than $300, $400. And the efficiency also was so high because you load a container here, the second day it's in the premises of the client. Third day the empty container is back. It is not happening with the SGR. Kata kamano, gigolo luoro mantiere ni okang' ma kamano kidek kelo dhungruok mag osike e wath ma Mombasa. I don't think whether congestion will come back to the port of Mombasa. First, because we have 22 CFSs, and the CFSs are private-owned licensed facilities by Commission of Custom to store goods whose duty has not been collected. We would request that directive be implemented in writing, especially through KPA. This is the freedom that the logistics industry has been yearning for. Komachielo, moko kuom jogo manie gwenge mag Naivasha kuma ikane usike ni bende uchiwo pachgi. Sasa nilikuwa naonelea hii port kutolewa huku Maimayo tena irudishwe Mombasa, itakuwa tumewaste hii pesa imetumika kwa hii port. At least hata vijana huku ile kazi walikuwa nafanya tutakuwa jobless. Sasa Mheshimiwa Rais kusema inarudishwa Mombasa, hakutuelekeza mwelekezo kamili ni ipi ambaye anaenda kutuletea hapa kama Maimayu yenye inaenda kutuletea ajira. Venye amefanya kurudisha port Mombasa, wacha niseme amefanya kitu ya maana kwa sababu hii port hata venye ilikuja hapa Maimayu haikutusaidia kitu ya kwanza. Makazi ya kwanza ilikuwa ina watu walikuwa wanatoka wanaajiriwa from Nairobi and Kitui whatever, Machakos wanakuja wanapata makazi hapa, lakini sisi wakazi wa hapa Naivasha hatukuweza kuajiriwa hapa. Gima wachini kalore kod wach manyoro rais owacho okonyiso no dhi loro port mag Naivasha. Jogo madwa golo mwandu gi Naivasha bro tero Naivasha, jogo madwa golo mwandu gi Nairobi bro tero Nairobi. Koro onge gima rais oloro nikech kata na Kisumu donge wan kod inland container depot, Eldoret donge wan kod inland container depot. Koro ma okoloro gimo wacho nuti tich duogo kaka ne en chon. Lendo mar jatend piny Kenya William Ruto ni chenro duto mag wath ma Mombasa biro duogo Mombasa ka koro keto geno ne jodak ma Mombasa ka penjo margi en ni to chenro no chakore karang'o. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Wadhi yweyo moro matin mana achiel kuom weche mane jatelo manyien mar Kenya William Ruto nowacho ni mondo timre to timore sani koro jiwuoye wachno wabro wuoyo go mbaka gi jaduong' Kevin Osido romo kodwa e wach yo mar mbui mondo winja ne koro sani jatelo manyien ang'ono ma koro nyako ket tenge kendo nyako kete pache ka ji dhi mbele nikech koro osesidhe kaka jatelo manyien kendo osedonje tich maratiro. Kevin Osido wabro godo mbaka bang' dakika moko matin wadhi mane yweyo moro machuok to waduogo kik idhi mabor ahinya. Have doodles taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nononono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ngomo mio, itimoga
ga gik madhi wang'o iji. Bende ing'eyo gik mani time nyasi nochwenyo jodala umarach ahinya. Mboga ni chiela to kisechiele timadho chai tini gi ng'amuseyie. Isewinjo ni loso kode mandas, iloso kode chapati, iruwo kode nyuka. Samoro inyalo tiyo kod gigo maonge kod mo mang'eny ma bende dendo gi dho ngere ni wipes e golo makeup kata yweyo wang'i. Niko Ramogi omor ni pod ukete mana Ramogi TV kaendi. Wachaka ne mbaka manyien mana singo nunwa bro goyo gi jaduong' Kevin Osido. Gi dho ngere iluongo ni Executive Director County Governance Watch kata jatelo mongirore e migawo miluongo ni County Governance Watch. Ging'iyo kaka ratiro mar tich dhi mbele gi sirikal. Kevin, erokamano ahinya kuom miyowa sechegi. Kwachako manyien ni sani koro telo manyien koro donjo. Kendo waneno ka jatend Kenya manyien William Ruto nigi mahino mar tiyo nodonjo to semana keto koke kuonde moko mag jodo joma biro ng'ado bura. Mahino ilani en gima ber kose en gima rach nikech jo ng'ad bura ma koro ndiko go jatelo mokalo nowacho ni ok obi ndiko gi nikech gin gi weche mag mibadhi 1 2 3. To en odonjo weche mag mibadhi pok orumo to sendiko gi. Mahino ilano en gima ber gi jatelo manyien kose en gima rach? Erokamano ahinya Trevor kuom thuolo machalo kamae. Penjo ma ipenjono en penjo ma kore tek ahinya nikech king'iyo gimomiyo nene jatelo manene nitie migosi Uhuru Muigai Kenyatta ne nitiere report manene owacho ni nomiye mane omako jong'ad bura 6 manene koro kawuono ne migosi William Ruto ogoye koke ni mondo koro gidhi gidonje tich mondo gichak tiyo. To gima chando wa Kenya ka en ni samoro wan gi ripode machalo kama to gimomiyo ok nomi gi thuolo no be ng'enyne ok nyis jopiny. Omiyo ber kaka to bedo ni jatelo William Ruto nyowacho nyoro ni en kodonjo ofis to order number 1 executive order mokwongo modhi timo en mar mondo ogo koke thuolo mar jong'ad bura go mondo gichak tiyo. Ne ber ka odhi kaka jatelo modonje telo to penjore gi jogo kata institutions manene jatelo mokalo wacho ni ochiwo report makelo penjo mategre gi ng'eny nyinge manene ok nomiyo thuolo mar mondo bede ng'ad bura. Koro kuoma naparo ni ber ka obet kodgi kanachiel kendo penjogi ni tang'o momiyo jogi ok nomigi thuolo mar mondo gibed e apis mar ng'ado bura. But bende luwore gi intelligence reports manosemiye nikech obende gi wang'eyo ni osebedo jalup jatelo kaka nene koro sani en jatelo but chien kanyo ne en jalupne. Omiyo samoro bende nitiere gigo mong'eyo ma jopiny kata jo Kenya kia ma samoro bende ok noyie godo kaluwore gi report manong'ad kaka institutions like DCI, Office mar Director of Public Prosecutions. Samoro nitiere gigo ma bende samoro ng'eyo ma jopiny kia. To mogik en ni bende ng'eyo ni wan gi thuolo kaka jatelo mokalo nosebedo gi chandruok maduong' kabisa gi institution miluongo ni judiciary kata mar jong'ad bura go. Omiyo kaluwore gi kata kaka nene gi ng'ado case mar presidential petition ni samoro ne nitiere winjruok manobetie magiwachone ni in gini wadhi konyi to kwasekonyi to mondo ibendi konywa. Koro kaluwore gi konyruok no samoro nendo miyo thuolo maber mar mondo okete executive order number 1 aeto mi jong'ad bura 6 go thuolo mar mondo gidhi mbele gitiyo. Nikech adier kuom adieri ng'ato kane kosebedo experienced to en gi skills mar mondo mi obed e office moro to office mimiye no bende en office ma koro waluongo ni promotion, yani imede teko kendo imede jiwruok ber kimiye thuolo no. Omiyo Ker William Ruto samoro nigi
information ma jo Kenya samoro kong'eyo. To in kaka in ng'ama ng'iyo ratiro mar telo, to iwacho wach moro kanyo ma ni doho samoro ne gisego godo mbaka. To mano to gima ok wang'eyo kata ne giwinjore kata no giwinjore, lakini en gima waseneno nikech osingo negi bilion moko adek obro medo negi jong'ad do bura be doho malo kata doho mar ayuaga miluongo ni Court of Appeal bende osendiko. To ok mano kende. IEBC ma en duol mochung' ne yiero bende nopuodho mokalo kendo wacho ni joge joma tiyo maber. Ka in kaka ng'ama ng'iyo telo, ratiro mar telo, migepe ma ok nie pend piny owacho kaka IEBC gi doho miluongo ni judiciary gi dho ngere, be gin joma onego bed ni jatelo pako badier nikech magi we joma koro onego bed ni ng'iyo ni to botiyo maler koso ko ti maler. To ka gin ema osekuongo pakogi momedo gi nyaka pesa, to magi be joma biro biro yiero machielo. Mano telo aila mane? En telo ma chalo oduo piko, en telo mani kare moyie ni migepe mag pogore otiya tijgi kendo imiyo mondo ikonyogi mondo migi tijegi mayot. Nikech tie jomoko ma wacho ni bedo ni doho no komi pesa nyiso ni nitie kaka ni ng'ado tiendgi. Jatelo Trevor, jatelo dhi matek ahinya kendo kaka iwacho gigono, ing'e ni samoro luwore gi telo ma ng'ato dwa bedo godo, nikech wan gi gigo ma waluongo ni pende adek mag sirikal, ma en telo mokwongo en executive, ae wan gi mar jong'ad bura ma en judiciary, ae wan gi jogo maloso chike ma iluongo ni legislature. To ing'eyo ni kaka koro jatelo osechako ni bro timo nwa gima wanyalo luongo ni compromised checks and balances, nikech ing'e ni judiciary kata jogo ma jong'ad bura emoripo bed ni miye gik maluongo ni checks and balances, ma ka odhi marach to dware ni ginyise ni jatelo ka chik wacho kama to in idhi marach. Omiyo gik mosechako timogi kuom adieri gin gigo ma king'iyo kaka tudruok kata relationship mar telo mokalo ma migosi Uhuru Muigai Kenyatta ok ne gin gik mane ne dhi maber. In fact, accusations mane judiciary kata migao mar jong'ad bura ne wacho ni jatelo mane nitie nodagi medo gi pesa gimoluongo ni Judiciary Training Institute. To king'iyo kaka koro migosi William Ruto kosedonjo to wacho ni pesa manotuonu cha anadhi miyo. Omiyo magi gik ma samoro kama none matut gimoluongo ni dongruok kata governance ok gin science mabeyo ahinya, nikech koro nyisowa kagima koro chal kagima gidonjo e uhusiano kata tudruok moro ma nitie gik ma gisewacho oko mar neno telo ne kaka jo Kenya nene, ma wanyalo kata luongo ni boardroom meetings, inside conversations kata inert conversations ma samoro ji ok ong'eyo. Tiye ni en kaka koro en jatelo dware ni gigo omiyo gi thuolo mar mondo onon gi matut kendo ng'e ni to ang'o momiyo gik moko ne dhi kaka ne gidhi, nikech nitiere gik ma wanyalo luongo ni implications. For example, kikawo 3 billion adek timiyo judiciary, ng'e ni pesa no en pesa mawuok e kona moro mar budget. To poko nyiswa ni to budget no en budget ma pesa no idhi gol kanya, nikech migosi William Ruto okawo budget manosesomi kendo kane bunge ne pok olor ne ntiere budget madhi mbele kata sama walose. Omiyo dware ni dokawo thuolo mondo ng'i ni to institutions kata migepe mopogore opogore madwa tiyo godo including IEBC, nikech en kaka jatelo mane nitiere election mana kaka jomoko tete ok ber ka koro wuok kendo kata speech ne nyoro nyo wawinjo ko single out ng'ata achiel miluongo ni Wafula Chebukati mo wacho ni Chebukati is a national hero. Mago gik ma okoripo bed notimo, albeit ni Chebukati koro tam ne bende rumo in the next 2 months. To ng'e ni Chebukati ne tiyo gi jok moko, commissioners moko bende nitiere godo. To nitiere penjo mane kata jogo manone odhi e court nopenjo court mowacho ne gini Chebukati ni nitiere gik ma ok notimo maber. To un kaka jo ng'ad bura wadwa ni mondo konywa mondo penjo ma wapenjo mang'eny gi mondo oduoknwa e yo makare. Omiyo ka jatelo mar piny chung' to wacho ni kata obedo ni nduguni nene openje penjo mang'eny to jong'ad bura nowacho kama, to an koro akawe nikech koro gima nyalo luongo ni conflict of interest. Ochalo ng'at mane ne nitiere e gik mane ne duoko mane ne jong'ad bura wacho ka chalo ka gima ne en gi prior information e gik midhi som. Omiyo nitie gik ma migosi William Ruto nyalo timo maber
taparo ni kako chako ni oke kaka jo Kenya ne dware. Of course jogo manogo ne kura to bro winjo maber nikech samoro koro o appease their interests. But nationally, mondo mi obed president mar jo Kenya te, manyalo luongo ni magnanimous president. President ma enokodeo jogo ma ok nogo ma ne ogone kura, jogo ma ok nogone kura. Deber ka okawo thuolo mondo ng'e ni to ang'ono ma jo Kenya ne penjo kata IEBC to kaluwore gi kaka ne jong'ad bura ong'ado bura chane nikech waseneno weche mang'eny kata ka jo mwaluongo ni Kenyans on Twitter mantiere mtandao gi nitie gik mang'eny ma ji wacho kabisa. Nyathi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga nowacho ni e Twitter handle mane mano wini ni judges kare nonyiew bilion 1 ng'ato ka ng'ato. Omiyo magi gin gik ma samoro nyalo whip emotions mag ji ma samoro jomoko winjo marach kabisa. To jatelo mar piny moripo bed ni kelo ji te kanachiel kaluwore gi tich mare mar katiba okaber ka owuok to chako wacho ni ng'ani national hero nikech nitiere jogo ma bende feel ni kaka nong'ad bura no nodhi maber. Omiyo odhi maber lakini aparo ni dhi neno maber no bende odhi kode matek ahinya. Kata kamano wanto weche mag mibadhi to kwanyal puodho kaka Ramogi TV nikech ok wang'eyo ler mar mano wabro weyo dowe ma mondo omi wachike yo makare. To kata kamano Kevin en rot madenya ahinya ma ker koro William Ruto nyaka wuothe nikech koro nitiere singo manosemiyo ji kaso nitiere gima dho ngere luongo ni reality. Piny koro wacho koro onego beno tiyo ang'ono ma koro nyako tim mondo mi ong'i kaka ji nyalo dhi mbele kanyakla kaka jo Kenya nikech maling' wachonwa ni samoro juma mabiro onyalo biro yo Kisumu kono to Kisumu nokogone kura ahinya to koro ang'ono ma nyaka koro mondo tim mondo mi ji owinj ka gima gin jo Kenya gi duto. Gimokwongo ma jatelo manyien nyaka timi en ni nyaka otim gima nyalo luongo ni enhancement of national unity. Ng'iyo kaka okelo jo Kenya te kanachiel. Ng'eni wan gi ji ma kaluwore gi census manotim 2019 wan gi ji ma galamoro maromo million prabich madhi 55 million Kenyans. To king'iyo jogo mane nobedo registered wan gi 22.1 million. To jogo mane ne okogo kura ne Mheshimiwa William Ruto ne gin ji milion 15. Mano manyiso ni ji 6.9 milion 6 gi gana 9 mane ogone Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kod milion 8.1 jogo mane ok nogo kura ni. Omiyo jogo dware ni mondo gima ker William Ruto nyaka chak timo en ni ere kaka wanyalo kelo jogi te kanachiel. Mano koro national unity nikech katiba bende omiyo thuolo nikech one of the roles ma katiba wacho ni president nyaka bedgo en a symbol of national unity. En ranyisi mar achiel mar piny ma Kenya. Omiyo dware ni kata ka osewacho no kata samoro en gi mpango mar kaka wawinjo no dwa chako gone jiro kamano. Dware ni mondo chak ng'iyo ni to Kisumu kuonde ma ji ok nogone kura ahinya kaka Kisumu kae kata ka wadhi Mombasa na Mchumbi kuonde ka kata ka wadhi Eastern kuonde ma Machakos Makueni kane nikech king'iyo kaka ne jogo kura nitiere kuonde ma ok noyude kura ahinya. Omiyo dware ni mondo chak ng'iyo ni kata jotende ji ma jotelo ma kuonde ma ok nogone kura ere kaka onyalo kelo gi kanachiel mondo gichak penjre ni to ang'o gini mano dwa timo ne jougi to an ma kura yudo thuolo mar mondo ager godo piny ni ere kaka wanyalo nyuako lwetewa kanachiel not necessarily no dhi timo handshake kodgi but ere kaka onyalo mari ideas kata projects programs mane nitiere godo kande. Namba 2 yes adwani watieki nikech koro saa dhi matek nikech ing'eni joluo wacho ni isegweno tiseogwang' bende jaduong' Raila Odinga ncha ni loka pod en loka kata sani to wacho ni koduogo to bro ng'iso ji yo ma koro nyaka ji dhiyo mondo mi wadhi mbele. Sani koro ng'iso nang'o onego yie ni telo koro lokore koso en oduoga to pod omi ji chik manyien kaka nowacho no nikech ncho oro wach moro barua moro kowacho ni luong to luonge Kasarani to ok odhi dhi koduogo to bro wacho ni ji chenro mar kaka weche ratiro mar weche bro dhi. Jakom to gima nyaka tim kech sani to koro piny tek gini osedhi kendo osedhi mana kaka osedhi. Ok apar ni migosi William Ruto bro yie weche mag handshake osewacho ding'eny kabisa. Kata kane pok obedo president no wacho ni en weche mag handshake go gin gik ma ok oyiego kendo kata chieng' manolande be ochako nuoyo ni weche mag handshake ok oyiego kendo chieng' manene jong'ad bura ong'ado bura ni ne motelo kendo chako nuoyo ni weche mag handshake to ok oyiego. To dware ni obende kata ka gima koro jakom baba Raila Amolo Odinga nyaka tim en
ni mondo giriw lwetgi mondo giket gimiluongo ni strong opposition. In the last term mar Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ok ne waneno opposition motegno kabisa. To ka ok en gima anyalo wacho ni mana Raila Amolo Odinga ema nyaka bedie opposition. En mana ni kikatiba nikech Kenya marwa to wan gi gimiluongo ni pure presidential system. Manyiso ni ng'at ma dhi bedo president ma obiro number 2 second runners up ema bedo e opposition. But problem nitiere nikech Trevor pok wang'iyo office of the official opposition leader kaka office madware ni mondo mi support. Example, physical infrastructure, office mare kamonyalo kama kata nyal rome kode onge. Budget mar office mar official opposition leader bende onge. Kata wabunge ne mantiere bunge kabisa moro kata kamonyalo rome kodgi bende onge. Though wang'eyo ni ODM as a party yudo pesa mang'eny through gimiluongo ni political parties finance from treasury. Okay. But pesa no ken mar office of the official opposition leader. Omiyo dware ni mondo koro chak ng'iyo ni to ere kaka wanyalo strengthen opposition mar mondo giket checks and balances ne sirikal mar Migosi William Samoei Arap Ruto nikech sirikal ni to bro dwaro opposition motegno kabisa. Erokamano Kevin Osido ka wuoyo kodwa yo mar mbui. Kevin Osido en jatelo mongirore e duol mang'iyo ratiro mar county kata executive director county governance watch. Erokamano ahinya Kevin. Wadhi yo moro matin koduogo to wan gi weche mag tuke mag daka mano matin tu kaso walore alora chenro. Ang'enu rito thap kigileyo. Amiyo ka wiketu ahinya. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band dongruok maggi makare pile ka pile. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Boniface Buvi Kitheka. Niliweza kuona ile advertisement ya wale vijana wawili wale walikuwa wameshinda each 150 na niliweza kushinda hizi 300,000. Ingia kwa mitandao, search ya Shabiki, anza kuwekelea. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Onge ng'ama ohero chulo osuru to koso timo kamano nyalo miyo iyud midhiero maka kod kacha. Manosu! Ini timango, biar timango. Koro, in bene dwa madho sumno. Bas, wadonje weche mag tuke, tuwacho ni bang' tuke mag sekondar tielo mag Nationals rumo e kaunti ma Nakuru, timbe mong'ado otiko mar dhi e tuke mag pinje Afrika ma ugwe, koro keto pachgi e tuke ma ibiro bagi e boma mar Arusha, Tanzania, kochakore chieng' tich abich. James Opondo miyo ler mar wachni.
Riwruok matayo weche tuke mag sikunde sekondar makelo kanyakla timbe mawuok e pinje mag Afrika ma ugwe ogolo ayanga kaka grube mag timbe biro bedo e tuke mag pinje Afrika ma ugwe tielo mar 18 mane obagi mogik higa mar 2019. Sikunde mawuok e pinje kaka Kenya, Uganda, Rwanda to kod Tanzania biro laro kombe e tuke mopogore opogore mabiro timore kuom juma achiel. E tuke mag adhula e kinde yowuowi Group A biro ting'o tim sekondar ma Highway mawuok pachoka, Kibuli mawuok Uganda, sikund sekondar ma St. Andrews Kagawa mabende wuok e piny mar Uganda, Kiwira Coal Mines mawuok Tanzania kaachiel gi St. Andrews Kagawa. E bwali magin joloch tielo mar finals e pachoka biro bedo e group mar B manitiere kod tim kaka St. Mary's Kitende mawuok e piny mar Uganda, Budo manegin joloch e higa mar 2018 kaachiel gi tim sekondar mar Katoros SS mawuok e piny mar Tanzania. E kidieny mar nyiri tuke mag adhula group mar A biro ting'o Wiyeta moseting'o kombeni nyading'wen, sikunde sekondar ma St. Noah kodaka Amus mawuok e piny mar Uganda kaachiel gi Isevia mawuok e piny mar Tanzania. Group mar B biro ting'o sikund sekondar ma Dagoretti Mixed, Kamwepe mawuok Uganda, Sacred Heart mabende wuok Uganda, IP Mukarange mawuok Tanzania koda ka Lions Girls mawuok e pinyno mar Tanzania. E tuke mag basketball, sikund sekondar ma Dr. Agre biro rakore kod timbe kaka Budo mawuok Uganda, Nsumba mawuok Tanzania kaachiel gi St. Patrick Schools. E kidieny mar nyiri, Kaya Tiwi magin joloch e higa mar 2016 biro rakore kod St. Mary's Kitende, Budo kaachiel gi Kibasila sekondari mawuok e piny mar Tanzania. Buruburu Girls biro tugo tuke mag okapu ka Kobala Mixed biro ting'o nying Kenya e tuke mag netball. Kayonza biro tugo tuke mag rugby mag yowuowi ka St. Anthony Boys Kitale biro tugo tuke mag hockey. James Opondo, Ramogi TV. Aya mane kamwelore chenro marwa marang'ich welo wabro duogo kendo saa 3 e wang'e chap kan gi Elizabeth Otieno wacho ni wane dwe ma oket tenge ne jogo manigi nyalo mar winjo mopogore. Iwacho ni International Deaf Awareness Month. Wacho ni kuro wacho nang'o? Happy International Deaf Awareness Month. Okamano jaduong' Nobat Owino Jaugenya owinjo ni neno Ramogi TV Malindi kanyo mosnwa jogo Kiswahili ni waambaje wanere sadek. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Kar tiegruok mar Ramogi Institute of Advanced Technology RIAT lando kepo mar dwe mar 9 higani kod dwe mar 1 higa manyien e Mechanical Engineering Department kod course manyien mar Artisan Refrigeration and Air Conditioning, Building and Civil Engineering, Electronic and Electronic Engineering Department kod mamoko. Inyalo ndikori ka in kod min grade mar C- kadhi malo e courses mag diploma, D-plane kadhi malo e courses mag certificate, D- kata ka in kod certificate mar KCPE e artisan courses.
Stars. Bende wachiwo Cbet level 4, level 5 kod min grade mar D plane kod level 6 kain kod min grade mar C- kadhi nyime. Mondo ing'e mathoth, limbui marwa kata yuanwa tole namba mar 0792970300. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Joel Mrenyo Chudo. Nimefurahia sana kushinda hii Shabiki Major League. Nimekuwa mshindi wa Shabiki tukufu. Kwa majina yangu naitwa Daniel Kimwetikiri. Ni mara yangu ya kwanza kushinda hii Shabiki. Naimiza wale wenye hawajacheza wajaribu kucheza tena. Hii mchezo ni real na mtoto anaweza shinda na iko sawa. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma maneno Minwa, Agal Toto, Abebo. It's been a while, but you're looking so fine. And let me ask, have you eaten? Have you taken lunch? Don't punish yourself. Let me wire something kidogo kwa simu. Is 70,000 enough? Hii weather iko na baridi hawa. Should I book some hotel in Diani or Zanzi? And let me ask you, will you use chopper, business class or first class? Dial *811 447# to get a Toti Jaber. Miyo timoga gik madhi wang'o iji. Bendi ng'eyo gik mani time nyasi nochwenyo jodala umarach ahinya.